Ageno ni riyo maber jahera mar Penj Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka kotenore kod gik mopogore opogore manyalo mayo wakwe manyalo miyo ngima wa ok dhi makare. To thothne wacho ga ni ngima en mwandu, tiende ni ngima wa nyaka wariti e yo makare e yore dutete, obed pachwa, obed ngima wa, obed kaka wadak kod weche makamago. Mata e chenro ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni jalonywa nitiere studio ka kadhi ketho kinde abo miye thuolo mapiyo piyo mondo miyo nyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye ang'o tang'o momiyo kawuono warwake studio en wuone obro wacho nwa gimomiyo warwake studio odiechieng' ma kawuono machiegni e Penj Laktar. Erokamano. An nyinga Dismas Ochieng Nyang'ute, an jaseme Kombewa. An counseling psychologist. Kawuono wantiere ka mondo walosi about World Suicide Prevention Day. Magi dholuo en odiochieng' ma bende wapare kendo wapare jogo ma oselalo ngimagi ka gikawo gin giwegi gi yore bende ma wanyalo konyo godo mondo ogeng' thoche kailago. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi e studio akwayo ni mondo mi giduoknwa picha no manyisowa kacha ni en World Suicide Prevention Day tarik 10 September 2024. Thor wach nyakwa Ramogi Ajwang' en start the conversation. Wachak gombaka, wachak wuoyo, wawach wechegi nikech ok wawach gi iyudo ni koro gik moko timore atima, gik moko nego beni timore kata weche mano nego beni geng'o ok geng' nikech ji okuo. Emomiyo e chenro mar Penj Laktar kawuono wacho kacha ni start the conversation. Wachak gombaka, wachak wuoyo. Mane Thor wachiga ni. Erokamano. Ang'o momiyo ji dere wachagi kanyo kata ang'o momiyo ji kawo ngimagi oko? Ji kawo ngimagi nikech yore mopogore opogore. And aparo ni kaka wan kaka pinywa mar Kenya pod wan kama chien kanyo, lakini nitie conversation mana miwacho ni kaka conversation mondo dhi mbele about suicide. Ne wakawo ni sama ng'ato odere kata onegore kende otimo makosa to lony gi rieko ma medore wachopo kaka piny sani mwang'eyo ni sama ng'ato odere kata onegore nitiere gimoro motimo ang'owa ma odhire mondo ochop kanyo. Koro ng'eny gik ma nyalo miyo ng'ato odere achiel gin weche mag pesa, weche mag omenda, weche mag relationships, kata obed keny kata yore mag osiep, weche bende mag kata yedhe ma ji tiyo godo maloko wich. Nitiere bende tuoche bende kaka depression, stress giri ma bende nyalo kelo ang'owa, nyalo miyo mago timre. Derruok kata nyithi skul bende Kata kawo ngima. Yes, kawo ngima. Ng'ato nyalo kawo ngima, especially kaka nyithi skul kawo nikech pressure. Dhir midhiro gi godo kabisa e somo. Seche moko bende gima watemo waneno mang'eny. Nyithindo matindo mantiere e skul gi mantiere colleges nyalo dere nikech identity cha wang' waluong nang'owa kaka samo identity en owuon chalne ng'eyo chalne kata and especially nyithindo ma samoro mama ne kende mong'eyo to wuon gi ok ong'eyo kata kuonde mantiere mar pek e keny. Nyithindo samoro nyalo bet negi mapek mano motimo ang'owa mowach ni an kama ochope ni otimo akawa ngimana. Ma en gimok wanyalo wacho ni timore e kidieny mar jomoko to nyalo timore chakre joma tindo nyaka jok ma hikgi osedhi mang'eny kotenore kod gik mopogore opogore. Kapok wadhi matut e twagwa ni jalonywa, weche mag family ok ang'eyo gima kaka jonyuol ne thothne kawoga ni nyithindo ok bed affected kata nyithindo ok bed kod chandruok. Kawuono mulonwa kata ni weche family nyalo miyo nyithindo kawo ngimagi. Rate chal nade? Kaka pinywa wan malo, in fact wan number maber kabisa, maber negatively, ok maber nang'o. Kenya apani onge odiochieng' mokalo kata news onge odiochieng' makalo ma ok wawinjo ni ng'ato otimo ang'owa nodere. Gima obedo recorded ni at least ji 4
e Kenya tho pile pile. To ang'wen e dwe ibiro yudo ni en 120. To ang'wen gi bende per day wang' obed mana mobedo reported, mowachi nikech sama ng'ato odere ntiere kaka ipande, stigma ma pod oluwore gang'owa gi tho sama ng'ato otho kende mok dwa kata notim ang'owa nong'e kata dala kucha. Aparo ni ng'ata ma okalo higni 8 at least ng'ato ka ng'ato ng'eyo ng'ato mosedere either e location e gwengi. Koro gine ni malo, rates ni malo kabisa. Kaka Nyanza wan ok watim maber ahinya namba 3 koluwore gi thoche ma ji negore kendgi. Mwalo Central kae ni malo, Rift Valley apadi namba 2, Nyanza namba 3 kamano. Wantiere kod derruok, wantiere kod kawo ngima. Magi gin gik moko ariyo mopogore. Ok ang'eyo ka en gimoro achiel kata gin gik mopogore. Derruok achiel kod kawo ngima. Seche mowacho ni geng'o kawo ngima, ka winjo ki mention kati wacho derruok. Derruok ni lwar kanye? E kawo ngima lwar kanye? E derruok kaponi nitiere yore mamoko mag kawo ngima gin kaka mage kopogore kod derruok. Yo machielo mwanyalo luongo go kawo ngima en ng'ato onegore kende. Koro sama waloso kaka derruok bedo yo achiel ma ng'ato negore godo. Koro ng'enyne sama wawacho derruok, gima biro e wiwa en tol. Okawo manila moro tim ang'owa, okete ng'ute, method ma chuo tiyo godo mang'eny ahinya. Okete ng'ute, oliero malo kucha. Koro derruok en yo achiel mar negruok. Then kata lutruok e pi bende en yo machielo mar timang'owa ma negruok. Wang'ruok wang'ori e ot, mano a very painful method mang'enyne mine madhi gande ne kawo direction no ma gine kabisa, ma kiny kabisa, yo ma pek ma lit ahinya. Chuorok gi pala, tiyo gi weapons kaka polise, jok ma are armed nyalo shoot themselves. Nitiere bende mar jok mariembo tiyo godo ahinya. Ng'eny accident seche moko ok anyal wacho ni ne en just a normal accident koso samoro ne en yo me ng'ato kawo godo ngimane, ma ng'ato riemba to timo maybe ochiko kata mana lori for example. Kata trailer. Yes, koro mano bende yo machielo ma itiyo godo kuom negruok. Adwa dwoki chien matin jalony Dismas. Wang'iyo kacha gik mopogore opogore manyalo miyo ng'ato kawo ngimane. Namba achiel wayudo ni pressure kuom jopuonjre, pressure kuom joma mine, nyaka pressure kuom joma wuone. Wayudo kacha weche mag family, weche mag relationships. Wayudo kacha weche mag samoro ng'ato tiyo kod yedhe mamero ji kod gik ma kamago. Wawinjo kacha weche ma gik moko ok timre ni maber. Gik moko ok timre, temo to ok timre. Tichopo kamoro mineno ni yor kawo ngimani kende e yo ma samoro nyalo wuok godo. Ang'o momiyo wan gi twag ni odiochieng' ma kawuono? En twak ma sensitive, ma thoth ne ji ok ohero ga wuoyo. Wach moro amora ma otenore gi tho, ng'eny ji ok ohero wuoyi. To awacho chien kanyo ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mwaparogo kendo walose openly about jok mosenegore kendgi, kendo gi yore bende mwanyalo geng'o godo. And then chakre sani nyaka 26 wadwa ni mondo oyaw yore ma ji nyalo loso about suicide. Gimomiyo iyawo yore en ma nikech yo achiel apani wabiro loso chien kanyo. Sama ng'ato nitie gi gimoro modiye to wacho gi ng'ato ni an mae madhi mbele ngimani to kamochopo aol. To ng'enyne sama wawacho mano ma ng'ato nyisi mano, kata ng'ato wacho abiro kawo ni tol, ng'enyne wakawe for granted. Wakawo ni mano timang'owa bederi adeya ma idwaro tola mi. Ang'e ni nitiere jok moko manyalo wacho ni mane yo mikonyogo and it is not. Wanyalo dhi mbele matin mana mondo waling' ne ng'ano, wawinj ni en ang'o mamiyo dwa timo ang'owa moparo kawo ngimane. Koro yawo yore mag loso ma ka ng'ato nitie gimoro modiye to nyalo dhi ir ng'at moro motrust, onyalo dhi ir mental health workers mondo los godo.
Yao yore mag twak. Kaka wanyalo gengo weche mag kao ngima gin gigo minyalo genga. Diere moro ne wabedo kod chenro ka kod daktari moro no wacho kacha ni ka ng'ato setemo kao ngimane kik ukawe yoro yiem. En ng'at monego beni chiko ne it. De bede ni ang'o matimore. En ng'at miwuoyo godo kaka koro wawuoyo gi elak seche gi odiechieng' makawuono. Omiyo kapono ni ng'ato iwinjo ka gimoro dhire mateka, jalonyo wacho ni chikiti owachango de bede ni ang'o madhire momiyo oparo makama. Kikin bendi bede wach idwaro tol mondo miami. Aura yala icho nitiere kacha dhi nyumrie kod weche makamago. Kamwachope ni nyaka wagombaka nyaka wawuo. Daher mondo mi samoro wadoga ne chien matin. Kaka uganda luo no kwa bediga kod weche makamagi weche mag derruok. Kendo nitiere ga kaka ne iko kata ni iko jogo modere mane gin yore manok be ahinya mabede ne en yo mane wacho godo ni tiyo godo mondo mi kik ji tem kamano ibachi ni kaka koro kitieko wuoth idhi tieke marach nikech weche makamagi. Samoro bende yudo ka kaka wawacho ni ng'ato wacho weche mag amitol kod weche makamago. Iwacho kacha ni ma okene yo. Ma okene yo. Okene yo nikech ang'o? Sama ng'ato wacho wach mar kao ngimane nyaka wang'e e kizungu wawacho and psychology bende wawacho ni mae ng'ama ywak ni odwaro kony. Yes, or ywak for help. Yeah. To sama ng'ato ywak nikech nitie gimoro madiye, sama inise manaringo ni amitol itimang'o ideri godo, then it's like you are worsening. Imedo keto situation imedo dhire mang'eny ne gidhi timang'owa gidhi ling maonge ng'ata ma gidhi timang'owa gidhi wachogo. Sama ng'ato nyisowa wach mar intention mar tho, achiel nyaka wang'e ni mano ng'ama nitie gi trust moro kuomi momiyo timang'owa mobiro nyisi. And wach moro amora mar kao ngima ok onego kawe ka wach mar oyiem. Yeah? Ma bende nitie seche moko ma sama wadwa timo assessment wang'iyo ni mae ng'ama nyalo dere adier, ing'iyo ni history ne. En ng'ama osebedo ka buogo. Wacho wach mar timang'o mar dhi dere gik moko kailago. Yeah. Nyakwara Ramogi nyaka kamwa gikeni okang'eyo ni iluwo wuodhni, iluwo twagni, irelate kata isewinje ng'at mosekelo ni wach moro ni aola nyalo kata dera. Kuom ranyisi kaka Nyakalondo wawinjo weche gi mang'eny ni nyajimo magi manochopo ma awinjo mana dera. Thothne watimang'o kata kaka wawuoyo kodi gi elak sechegi. Thothne timang'o ka ng'ato wacho ni wach machal kod to bende wang'eyo ka nitiere ranyisi moro ma ng'ato otang'oni monyisi ni onyalo paro mar kao ngimane. Ranyisi gi nyalo bedo ang'o? Ranyisi kachiel kod moko mathoth bire kidieny mar ariyo. Nyakwara Ramogi kidieny mar ariyo kik bed na babur kata matin. Kik isudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu.
Kwa wale wasee ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vyenye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot, champo game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot, pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tubet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu Public Participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana chiel chunye no wakete pilo wacha. Nia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Ranyisi mage ma kineno kuom ng'ato tinyalo chich ni onyalo bedo kod paro mar kawo ngimane. En ang'o ma kineno kuom ng'ato to nyaka bedie ni ote moro ni ote mondo mi konye. Jalonywa wacho kacha ni ka ng'ato wuoyo to mano nyiso no ywak. Odwa ni mondo mi konye. To kapok oywa kapok owuoyo. Be nitiere gik moko minyalo neno katimore ne ng'ani ma inyalo chich godo kanye mani wantiere kane pok wadhi e yueyo. Wantiere gi ranyisi ma opogore opogore. Seche moko bende gipogore kuom mine gi chuo. Ma achiel kuom gi ma wanyalo lose ne ng'ato o glorify death. Oketo tho bedo gima duong' kendo gima ber. Mowacho ni jok motho oyueyo kendo winjo maber kabisa. Chieng' na tho na yue. Chieng' na tho na yue. Mana achiel sama ng'ato loso maber kuom tho. Mano ranyisi. Nitie seche moko ma bende waneno ng'ate nyalo bedo ni nitiere gire moro mohero. Abiro ka antie gi simba manyien manyoche kanyiewo. Tamiyi ni mae amiyi waya. My giving out prized items, gik moko ma ng'ato ogeno kabisa ka. Omiyi nikech kiny anaonge, kiny ok anatim ang'owa, ok nabedi koro kawo gigagi. Poko wacho to ong'e mind e pache. Ong'e mind ne. Mang'enyne sama mondo ng'ato chopo ma koro waneno science gi. En ng'ama osenyaka ng'eyo method matimo ang'o modhi tiyo. Koro ng'ato golo gige oko, nitiere jok ma samoro weyo chiemo gere, nitiere jok moko ma bende manyaluongo kata osiepege. Mano is very common gi chuo. Luongo osiepege, otimo ne gimoro machal kata ang'owa party. Yes. To en ong'e ang'eya ni jogi tatimo ang'owa, atiekrogo kawuono, kiny ok ginitimo ang'owa, ok ginenena. Ng'ato ma samoro bende odonjo e kong'o mang'eny. Moingo kaka nyocha timo ang'owa, kaka nyonyo madho. Seche moko reckless behaviors. Mo ong'iyo yo mara mara. Nikech onene anyway. Kwani en ang'o. Nikech an ok adhi timo ang'owa, ok adhi bet. Ka en nyathi madhi skul, samoro kata gimodhi omo skul, kucha koro okone gimotimo, concentration e class, samoro neno ni onge kata nikech, kata penj gire mwasomo ne gire go, kata mang'owa, an adhi bet
ma onge. Yeah? Koro kaka ma ondika acting recklessly, whether sexually kata tiyo gi yath, kata mana driving, kata bed riembo. Ng'ato can be very reckless, you know, nikech koro, I mean, I don't care. Yeah? Sleeping nindo mang'eny kata matis. Seche moko ng'ato nindo mang'eny ma inyalo wacho no chal kama timo rehearsal matimo ang'owa mar tho, giving away prize items, gero bende ero nitiere kanyo. And gero ni, gero obet gande diriyo. Nitie gero ma sama ng'ato negore cha, okelo gero ni kuome en owuon. Then nitiere gero ma bende samoro is externalized, ma oketo ne jok moko. Cases miyudo ni ng'ato oger gi jok moko, onego jok moko, kore kothe mang'owa, odhi onegore. Mano aggression. Visiting or calling people to say goodbye. Ng'ato nyalo gocho, an agocho. Ng'at ma samoro pok obedo kata ka osebudho ka pok ogocho ni. Agocho ni agocha mondo anyis nang'owa. Udong maber, uriti. To iyudo ni gin gik moko ma sama ng'ato goni kaka nyisi no uriti. Irit nyithinda, chieng' moro itim kama, itim nenda, wakao gi e yor oyiem. Nitiere jok ma bende kao time gi kabisa mana mar ng'eyo methods ma itiyo godo sani. Sani method mane maber ma ji timo ang'owa manegore godo. Ma magi bende konyo gi sama koro wang'o chopo ka en ng'ama osechopo mose ng'ado ni an adhi tiyo gi ma. Ma mae kotama tadhi tiyo gi machielo. Mang'eny ne ng'ata mosetemo, especially ng'ama otemo to okoloso, okoyudo kony. Chances mar mondo dogo tim ang'owa o repeat mo succeed ng'eny kabisa. Koro mano kendo duoko wa chien kame wawacho yao thuolo mag twak. Mag wuoyo. Yeah? Kamano. Mood, depression, humiliation, anxiety. Ing'eyo kaka depression, anxiety, mood disorders and the rest, ibro yudo ni mago gin gik ma are touching on mental health conditions. Dagne mag paro. Yes. Dagne mag paro. Nikech ng'at mantie gi depression, achiel gima bire pache ni life ngimani onge more piny kae. Mor orumo, gimoparo en mana kako nyalo timo ang'owa, kako nyalo kao ngimane. Yeah? Gi samoro kata humiliation, kaka nyithindo ma adolescents, nitie seche moko ma wa embarrass gi, ginyalo kuod wi kata mana e school. Nitie cases ma kaka nyiri, adolescents, ng'ato ondik ne barua gi boyfriend. To japuonj dwa biro some e parade. It's too bad. Yeah? Mamano idhiro nyako ni. Apani nitie cases mwasewinjo. Nyithindo monegore machal kamano. Kobedo humiliated. Yeah. Magin gik ma ng'ato kaweyore, kiki kaweyoro yiem. Kineno ka ng'ato owuoyo ni aol, achieng' na thona yue, kod weche makamago. Aneno ka in gi point midwa medo. Gi machielo, ntiere moro ma ng'ato, yawa mama, ang'ena setago kabisa. Ang'eni an mzigo kabisa. Ineno. Sama ng'ato neno ka gima en burden, en mzigo ne un. Mano bende en sign ma samoro onego wang'e kabisa. Ang'ena seolo, wang'eni usetemo kabisa. Adwa ni ang'wa kanyo to waboteno gi kidi matin waboduoge. Gimomiyo waboduoge nikech samoro ng'ato osebedo ka wacho weche makama. Ang'eni usetemo, ang'eni aolou. Tadier samoro osetem maradier. Samoro ikete koni to keto jikoni kod weche makamago. Osetem adier. Onego beni ng'ato timo nang'o, onego beni handle case no nang'o. Ibro duoke chuth koso watene gi kidi matin. Okay. Inyalo duoke chuth. Achiel temo wanyalo bedne watemo to en temo gi yore mage. Suicide it's not a spiritual issue. Oken ng'at madwaro lamo gi tweyo. Nikech wabro yudo ni ng'ani nitiere gima dhire mondo tim ang'owa mondo par negruok. Ma kapo ni en marital issue, kapo ni en wach mar relationship, kapo ni en wach mar finances,
mago e gik monego bed ni timo ang'owa ilose. Kapo ni en bende wach mantie chemical brain chemicals, brain chemistry. Cases moko ma iwinjo kiwacho ni ntiere ng'ane gire anyuola ma ji dere. That is inheritance. And then it has to do with chemicals mag brain. Yeah? Koro mago bende. Koro kaila no, ibro yudo ni manok dwa lemo, manu bro dwaro ang'owa medication. Yeah? Ma ng'ato warifa mondo dhi otim ang'o one psychiatrist. Yes. Podwa boduogo e wach no pok watieke gimomiyo pok watieke nikech kapo ni neno ranyisi gi ere kako nego beni handle ng'ani ipimo no maler ok onego beni wakaw gi e yoro yiem onego beni timo nang'o mondo mi in bende kik hinyiri e process nikech inyalo temo ma in bende idonjo mi bed kata kod depression kod weche makamago koro ang' wabedo kod chandruoge adi chandruoge ariyo kane watemo konyo chandruok adi chandruok achiel joma gi mantiere ga kod thuolo mamalo mag kawo ngimagi kata jogo mantiere e risk risk factors wadendo kamano risk factors ma suicide achiel jok mantie gi some underlying mental illnesses intiere gi kata iwuok anyuola mantiere kaka wawacho brain chemistry ni brain chemistry wanyalo ng'iye e yo mapiny kaka jok moko makata igi owang' tineno ka odhi overboard ng'ama nyalo kata wuok maka opanga chadh godo dhok for example yeah mano an issue to do with ang'owa brain chemistry yeah koro ng'ata ma kuonde mantie gi some known mental illnesses yeah that's a risk factor. Gender bende is seen as a risk factor especially for men nikech kawaloso e jok ma negore chuo nigi negore ding'wen moingo kaka mine negore koro ng'eny in fact kata mana samoro kanyalo penji cases ming'e mine ma osedere kendgi apani nyalo bed ni ng'eyo ma chuo mang'eny moingo mine and then ng'eny ne wacho ni sama ineno ka mama odere onego chunyi dhi oko ne mama kaila nikech mine nitie gi yore mang'eny magikonyo godo magikonyorego loso gi jok moko koro being male is a risk factor. 15 years to 29 jok mantiere kanyo bende are more likely to commit suicide than jok matimo ang'owa mapod matindo. Kong'o jok matiyo gi yath kong'o kata yedhe moko maloko wich kaka njaga kong'o asasa gi njaga giri mago bende risk factor. Ng'ata ma has gone through a recent loss yeah antiere ka to juma mokalo nyithinda gi chiega tenyo chotho for example this is a very good candidate of suicide. Ng'ata mosekalo gimoro malit ng'ata madhie gimoro malit mosebedo ma ok rum yeah jok moko bende ma samoro wakawo ni osebedo ka tuore nigi tuo moro makoro chopo kamoro magilamo yawa kama se chopeni Nyasaye mad timang'o mad kawa ayue. En twak matut nyakwara Ramogi Ajwang' en twak mathoth ne ji ok bed ga godo en twak makaka ne wacho kani start the conversation wayaw yore mag wuoyo ka ng'ato iwinjo ka tiere kod pek obiro iri mondo mi wuo te mondo mi chikiti mar joma mine ka momiyo gintiere piny matin kuom jogo makawo ngimagi wang'e ni kaka joma mine kod gik matimore nikech stress pressure family relationships magi gik moko mako nyaka joma mine bende ere kaka joma mine kwan gi ni piny kipimo kod joma chuo mulnwa ka matin mine wawacho ni ntiere ok ni gionge gi parono to gintie gi help seeking tendencies ma en mag dwaro manyo kata mane kanisa odhi kucha olemo oywak mana nikech mondo tim ang'owa oyud kony ma samo sedhi oywak mano tim ang'owa okonyore samo biro nyis ni yawa Ruth nyamera antiere gi wach moro chando inya awach ayue mano konyore while jok machuo ng'eny ne watim ang'owa dhiang' tho gi lum e dhoge makata ohinyore manade to en oling' thi koro dhako wadu samo biro moywak no odhi onyiso ng'acha kacho onyiso ng'at machielo iyudo ni samoa kanyo
wach cha osewuok pressure me kume intiere cha osedok piny matin. Yeah. Koro mane makonyogi seriously. Mine nigi chama, mine nigi kwaya, mine wuoyo kod nyiminegi, owetegi, osiepegi, kendo onyalo gocho ni muwo kata kuom saa achiel kugwa mbaka. Ok ang'eyo gima ng'ato nyalo timo kapo nono ni ong'eyo ng'at ma struggle kod paro mag negruok kata makawo ngima kata ino wuon ma samoro ineno chenro ni to i struggle, isebedo kod paro ainagi, isebedo ki glorify tho, iwacho ni atho ayue kod weche makamago. Kapo nono ni gini timore ne ino wuon, en ang'o monego beni timo? Kapo ni gini timore ne ng'at ma ing'eyo, en ang'o monego beni timo? Adwa ni wachak twagni e yorewa mag tudruok mapile pile. Facebook page en Ramogi TV #Penj Laktar. Inyalo yuda bende kokalo Facebook page wa en Penj Laktar. An bende inyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar_Joseph #Penj Laktar. Wachak go mbaka, wayaw yore mag wuoyo e gima jalony wa wacho odiechieng' ma kawuono. Kapo kwa dhi e yuoyo, en ang'o ma diher mondo mi medie? Ntie kama wacho ne gender magwa chuo tho gi lum e dhoge. Ya? Kendo chuo kaka asewacho chien kanyo ni gin gi chances like 4 times more than ladies. Mondo gitim ang'owa ginegre. Koro jok machuo nyaka wayaw communication. Sama gimoro inyi wapuonjre mar ng'iyo ng'ato mitimo ang'owa minyalo dhi ti trust kendo iwacho godo gima timo ang'owa gima chando chunyi. Ok en udaku, en manyo konya, en temo golo stress, en temo golo pressure ni. Mano en achiel kuom yore ma inyalo tiek godo pressure kata stress manyalo miyo ng'ato dhir modwar kata kawo ngimane. Yenwa wakaw yo nyakwara Ramogi ajiwa ka waduogo to wadhi online. Teneni wadwa ni mondo mi wago mbaka, wa start the conversation, mana kaka wawacho e thor wach, wadwa chako go mbaka, mana gi kam, mana gi kawuono, omiyo kikidhi mabor, kikisud kata matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko.
1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann manze. Na nikiwaambia Aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre bi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Kaunti ariyo ugore, to wan jonyuol wani mawinjo malit. Gimoro amora ma unutime odni, wawinjo ka wechego chwanyo ahinya. Ng'ano moka storybook no? An pok aneno bugi. Owadwa, apenji, in ni ka storybook mar karang? Kawuono ini gochona bang' ndalo mang'eny ahinya. To gima initimo, kisegochona, en hangona ni nitie gimoro marach matimoni. Wuondri ni ini onge ketho moro amora ka. Wan wang'eyo gimoro amora ka e maber. Apisa mag okwach kich medo jiwo nonro ewi masira mar mach manyocha omuoch Hillside Academy ka kambi Kenya Power to chung' tenge ni majno ne ok okel kod sitima. Twak mar thicho oko gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ochwala yanga e od bura mar kaunti no. Pod an gi dwaro mar somo. Koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo. Ka Nyasaye olochonwa watieko to well wishers owuogi omanywa. Part time instructors gi gin jopuonj manitie. Kwan joma dongo madok e skul nikech riyo mar somo medore Homa Bay ka ywak en midhiero mokwako sombgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wachak mbaka, wachak wuoyo, ok wadhi chake odiechieng' machielo, wachake mana ka wachake mana e chenro ni. Wayawo line ponono nitiere kod wach madiher mondo mi penj jalonywa to entiere ka kendo ikore mondo mi wago mbaka. Bende inyalo oronwa SMS, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV, hashtag en penj laktar, Facebook page wa en penj laktar. Ang'o monego bed ni ng'ato timo ka entiere kod ng'at ma deal kata ng'at ma osenyiso ranyisigi kata in owuon samoro isenyiso ranyisigi kata isebedo kod paro ni aola dwani mondo mi akaw ngimana. We wachak kod in owuon kapok idhi ir ng'at machielo, ang'o monego bed ni timo? Kapok iduoka yiena mondo mi akawie Bernard kiyiena. Ben, hello, penj laktar? Hello, penj laktar Ruth. Machiegni. An Bernard okrio kaka osewachno. Gima nadwa medo kanyo Ruth en peer pressure bende kelo ga negruok nikech nyathi moro onyalo bedo ni dala gi ber to mara to ok ber. Koro gik ma wuon gitimone opogore gi matimone nyathina. Koro ka nyathina neno ni ok atim ne gima ng'ato timo ne nyathine, to end up ni bende onyalo nego nikech ok atimo ne gima chalo kamano, to an to aonge kod nyalo mar timo ne gima ng'at cha timo ne nyathine. Koro ma miyo kata nyathini nyalo hinyore nikech
oneno ka bisi ne timo ne gik mabeyo to en ok tim ne gik mabeyo to nyale ma onge. Mano bende miyo tho betie. Mano e wach mana medo kanyo. Erokamano. To ere gima wanyalo timo mondo mi nyithindwa kik bed kod pressure, peer pressure, ma oneno gimoro ka ng'ato kata oneno ka nyathi moro nitiere godo to naonge godo kaka janyuol aonge godo. Ere kaka inyalo handle case no mondo mi kik paro weche mag kawo ngima kod weche ma kamago. Erokamano. Sama waloso kuom peer pressure nyaka wang'e nitiere gin ariyo. The positive peer pressure gi negative peer pressure. Ma wantie go gi problem and negative peer pressure. And then kaluwore gi ka Bernard loso adwa natene gi identity. Ne echa ng'ane opimore gi ng'at ma e kiwango mopogore kod margi. Koro, I don't know, kamano samoro bende nyalo miye samoro nere ni en ng'ama ntiere piny kabisa manyalo miyo obed gi paro mate mang'owa an onge kata tiende mondo adag e ngima e piny kae. And then nyaka wang'i bende apart from that, might we be talking about gik moko ka poverty, ngima mantie piny kabisa mamiyo nyathini samoro neno ni en chunye dang'ni okorom gi jowetegi. Afadhali atim ang'owa agolra e piny ka. Yeah. Adwa kawo simu machielo kata kamano mano to wabiro duoge gima onego bed ni timo. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Mano Judy kaya Juda. Machiegni Judy. Penjo ni an gi depression. To gima sando wiya okadwa na share gi ng'ato. Mano be nyalo miyo ng'ato timo derruok ama anything. Ka depression obedo mang'eny. Mori nyalo nyiso mana matin ang'o momiyo okidwa pimo ne ng'ato, ang'o momiyo okidwa wuoye wechegi ginyi ahinya. But mimi koro ka pimo ne ng'ato actually somebody nyalo chalo ng'ama lando. Koro that's the way aling kodgi but ginya sana. So I don't know ni anyalo timo nang'o. Erokamano. Onyalo timo nang'o? Aparo ni gima dada nolose en gima common. Ng'ata mantie gimoro mathago chunye. Onenore, mane stigma bende ma wawacho cha, motenore gi ng'ata ma gimoro thago chunye, oneno ni kadhi anyiso ji, ibiro timo ang'owa, ng'ani dhi wuoyo. Ji biro nyiera. Biro nyiera. To ing'eni mae mwawacho ni nyaka koro wayawa yore. Wawuo. Ya? Ang ne wawuo. Nyaka wang wawuo. Nyaka wang ing'iya ng'ato mitimo ang'owa, midhi wuoyo godo. Or ntiere jok ma bende professionals ma magi tije magitimo ang'owa magitimo ma inyalo neno kaka wan kata mano osiepni moro ming'e ni nyarwegi ni kanyisogo gine awachogo wachni dhi chopo mana kae. And then samoro bende wanyalo ng'iye ni an kanasenyisi magimidhi timo godo mano koro wachni to initimo ang'owa ikonyori kae. Koro apani wanyalo gande ng'iyo, onyalo ng'iyo ng'ato moro motimo ang'owa motrust. Nyamin gi moro kaponi ok onyal chopo kuonde monya yude services go. To wacho ni mae e gima timo ang'owa e machanda to giloso godo nyaka bigino bitimo ang'owa bidog piny matin. Judy, iwinjo gima jalonyo wacho kikiling godo seche miling no gini medo idho, gini medo tielore kaito gikone obro muoch to obro bari ndasi. Gima jalonyo wacho ni go ne ng'ato mbaka wuo gi ng'ato achiel mitrust. Gima odhi timo gi wachno mano wachne. Kuom ranyisi kikawo chupa mar soda modin ti UK pressure cha dhi build. Ka pressure cha medo kamano chupa ni nyalo muocha. Ka ngonya wetu bro gi pressure manyalo inyi. Omiyo kikiling Judy wachak mbaka. Let's start the conversation. Ne wantiere weche mag kaka ng'ato nyalo handle kata kapo nono ni an wuone ma deal kod weche mag depression kaka Judy. Yena kaw simu machielo. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni? Kamano an bende duoga Maxwell Odero. Machiegni Maxwell? An be aneno ka wachno chanda mar depression noero. Kaachiel kod min ot. To
minoda inkiting'o nyithindo wuok godo koro wachno osebedo ka chanda mang'eny sana. Ting' dwondi malo matin kiyie Max. Awacho ni minoda osebedo ka chanda koro nyicho ting'o nyithindo te wuok godo. Koro ka wachno maya kwe, aonge gi kwe, sik chanda seche te. Kaka mara ni nyalo konya naye. Intiere kanye Maxwell? Antiere Narok. Intiere Narok, ha? Dhako nowuok ringo wacho ni entie Nairobi, to onyiso ni entie Nairobi kanyo nyathino onego bed ni dhi e plej. Koro nowuok gi nyithindo te nyaka mane ni pinygo bende te odhi godo ma onyisa. Mano timore karang'o Max? Nodhi gi nyithindo karang'o? Sani koro dhi wige 3. Ing'e kama entie? Kama entiere nyathino nomisa kuma nyathino tere. But koro en kuma entiere kapenjo nyathi giloro na simu. Koro nyicha kawo simu machielo kagochone godo nyathi. To kata nyathi chal ni koro osesoe wach ni endi, aparo ni kata nyathi chandore gi wach ni endi. Koro kang'e nanyalo konyora godo namo. Erokamano ahinya, wantiere kod jalony e studio, odhi nyisi gimonegi tim. Erokamano ahinya. Apani gima duong' ma owadwa no loso kuome, odogo nuoyo wach ma depression. Odho ni kamoro anyalo biro wacho ni depression en clinical diagnosis. To wasechopo ma chale ng'ato ng'eyo ni samora mama gimoro thage nyaka chale ni nitiere gimoro depression, which is so good. Ma ng'ato neno ni nyaka be nitie gimoro ma thago we. It is true. Nitiere gima maya ng'owa, mamaye kwe. To kako loso chale otemo loso ka onyalo yude yo mabende otemo ang'owa. Otudre gi joka. To anta nyalo wacho ni kaber to o deal with himself first. Onyalo yudo jalony mondo olos godo. Makoro kata kiluwo maka, tiluwo ka in itemo ang'owa, intiere piny, is calm. Yeah. Thuon wach ka ni Max nyaka ritre en owuon. Nyaka orit mental health ne. Nyaka ong'e ni weche mag depression gi odil godo kapok ochako manyo dhako gi nyithindo, nikech ka ok take care of yourself to kata koro idhi manyo gi to adhi bedo kod chandruok. Antiere kod simu machielo, kata kamano ang'adwa ni kawo namba jalony nikech wadwa ni wakonyre ka. Hello, Penj Laktar? Awite. Adong gi dakika matin mokalo. Pok wang'iyo prevention, pok wang'iyo kaka onego bed ni wadeal kod wechegi, ka an owuon achandora kode kaka koro Max, kaachiel kod messages moko aneno ka kata kamano kwanyalo kete yo machuok, wach mane minyalo weyowa godo kotenre kod wach mar World Suicide Prevention Day. Wabodhi nyime kod chenro ni. Apana nyalo wacho kik watiek ka okawache gik monego bed ni timo. Achiel ni wan wawegi, we need to be very kind. Masama ng'ato biro kantie gimoro machando chunye, waling, wawinj gima giwacho. Ng'enyne jok ma wigi thagore, gidwaro mana ng'ama mondo tim ang'owa. Ng'anyalo chiko ite. Mana ng'ama chiko ite, ma ok jaje, ma ok winj wachne kendo dhi tero kamachielo. Koro mano en gima wanyalo timo even at our levels. Active listening, being kind, wantiere gi jok ma bende biro dwaro hospitalization. Wantiere gi jok ma kaka especially kuonde me wawache brain chemistry ka. Ng'at manyalo dwaro neno psychiatrists. Wantiere gi jok ma bende wanyalo advise une jolony, une counselors, une psychologists. Ine ng'at munyalo losogo. Te wawacho chien kacha ni these are not spiritual issues. Ok gin gik ma ilamo kendo tueye. Gini yang wacho morego mana tir. Ichomori kode kako biro ni. Yes. Singna ni wadhi nyime gi twang ni juma manyien. Yena ni wadhi kode juma manyien. Okay. Waburo neno kaka bet. Okay, yeah. Erokamano ahinya. Wachako conversation, wabodhi nyime gi conversation, samoro thuolo otami. Odiechieng' machal kod ma juma manyien wabodhi nyime kod kama wawe godo no. Kata kamano inyalo miyowa namba kama jogo madwaro kony nyalo tudore kodi, kata tudore mondo mi giyud kony ma professional, mondo mi wang'i kaka wanyalo prevent, kaka wanyalo geng'o weche mag kawo ngima. Okay.
An atiyo gi Amani Counseling Center and Training Institute, wan gi office Nairobi ka, wan gi office Kisumu, Siaya gi Nyeri nyaka Mombasa be. Koro namba ma inyalo yuda kata inyalo yudwa en 07222 62 65 90 0722 626 590. Yes. Adwoko erokamano makende. Wamake gi kanyo, waduoga juma manyien, wachak gi kama wawe godo no. Wachako mbaka, wa start the conversation. Jalonyo wacho ni ka ng'ato ineno ranyisi go kuome, kik ikawe yoro yiem. Tere weche ma ka ng'ato wacho ni bende kik ikawe yoro yiem. An bende yiena mondo mi wamake amaka gi kanyo, wabodhi nyime. To kapok wamake gi kanyo ne jalonywa, Dismas waduoko ne erokamano makende. Ne director na Lindsay erokamano mathoth mokalo. Ne producer na Papecho Koth Nyameja erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa Levis erokamano, kaachiel kod jogo mochung' ne duol kamoting'o Kev, aduoko nu erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni, wachak mbaka, wawuo. To ka ng'ato wuoyo kata neno ranyisi, kik iling' chikiti. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.